na delimi ma jatend piny Kenya e piny mar China bende biro kinde ma bende koro piny China bende opogore paro gi Amerika kaluwore koda tariffs ma bende Amerika osebedo ka medo gi China bende neno ni gin bende giloso mwandu ma dhi e piny Amerika vice versa. Ingeni tariff iketo mondo mi ogeng gik mang'eny donje piny. Manyiso ni Amerika be temo mana ng'iyo best interest mar Americans. Kenya be nitiere tariffs moketo ne jomoko. To sani ago adhi ka gima rumo wadonje gimiluongo ni FTA Free Trade Agreement. Makoro nyiso ni Kenya kod USA nyalo bet kaachiel to giwinjore kaka ginyalo timo biashara direct moko kalo kuom ng'ato keto be nyalo geng'o tariffs misiki keto. To mopogore gi mano limbe mar China ber malich to nyaka wadan limbego dhi miyo wang'o. Kao loan okrach. Ajanyis ga ji ni ng'at mora mora gimora mora mitimo bed ni en biashara bed ni in ka tich bed ni timango nyaki bed gi loan nikech loan miyo itiyo matek tigombo gerori mang'eny. Ng'ama onge loan seche moko jatiga mok matek ahinya. To loan ma wadhi kao China ni gima onego wang'ie ni president dhi China odhi kao loan mano sawa lakini loan modhi kao ni wadwa timo kode ang'o. One, kobiro chopo Kenya kai ere kaka wadhi ng'e ni loan ni otimo tich mano miyo ochiwe. To limbe ne to anta sira ahinya limbe mar China nikech sani gimiluongo ni geopolitics China en as strong almost as USA. Manyiso ni wan ko wadwaro pesa waonge shida gi dhap China kod USA ginyalo tima giki ka gidwaro. To wan kontiere pesa moro ma wadwaro to China nyalo miyo wato nyalo gerorego. Wan obira to wakao pesa to obiro to wagerorego. Mana ni onego bed ni kopok gikao loan to ging'iyo ni kamidhi kete loan ni odhi nyuolore koso odhi diwo. Nitiere kuonde ma wakao loan wakete to wachal jok monyumo pesa no. To nitiere kuonde ma wakao loan wakete ma health, ma agriculture, ma education, mago gik makelo ga dongruok. Mamiyo an limbe ne mar China ni asira ahinya ni odhi China to koa China to kendo chako odhi kamoro kendo okelne wa loan. Tang'e kinde ka kinde